Mag tuke johera mag adhula e kaunti ma Siaya biro rito kuom dweche ochiko mondo gichak tiyo kod alap ma Siaya ma gedo mare dhi nyime kendo igeno ni biro rumo e kind dwe mar adek higa mabiro mano higa manyien. Labno mane ochak gere higa mar 2019 osebedo ka ichwalo rumo mare kuom kinde ka kinde. Kata kamano, jagoro maduong' mar kaunti no Joseph Ogutu olero ni gige gedo duto biro chopo e sama kare mabiro miyo yepo mar alabno itimo kaka ochan. Jagoro no mani oten gi jatende jotije kaunti no retired Cyrus Oguna kachiel gi jakomiti ma ochung' ne weche mag telo Agunda Ochanda nowacho ni gedo mar alabno mabiro muonyo omenda maromo siling $495 oseyuare nikech jago manomiyo rak nosedeko gi tieko gedone. Hosting nyasi madongo dongo mabiro Siaya ka kaka kata devolution conference manyocha wan go Eldoret ka chieng' moro ka maro ni oserumo kane mwanyalo bede gi nyasi machalo kamano.